WhatsApp group ino ka ngato o create WhatsApp group to ngato WhatsApp group no en mar wedding ama en mar solo ne ngato tino ngato ochako uso kanye moyawe platform ni mar uso kanye mokete links moko mafani maseche moko click kidhi link no to simbicha koro ne ji messages orna pesa tim kama I think we have wasene no give mi pen eto jono pioni or ma message ina mani kari nitie link moro mana dia click dio kikia kisedio to chako timore nade ochako access your phone book to chako oro ne ji links moko ama videos moko morochore koro kako Uganda kaka jo Kenya freedom wan godo ndi lakini freedom ni en gi limit mari ntiere kumoni go beno chope mondo kiki timri nade ikal ratich ngato bi itim ne ngato marachi nikech kuma dier kiniyo social media en gimoro mano biro maber kendo se create job opportunities inongo Sunday kidi sibidika kata ka in Kisumu tinde yudo ka ji Gen Z giketo cameras gi create contents joma miel jok matimango joma entertain ineno seche moko ka inoti inango ka ingi idwa yueyo kidhi TikTok ino content kanyo mamit mi follow teachings be ni kanyo inongo jo media ni kanyo doctors ni kanyo ineno nitie teachers nitiere kanyo engineers nitiere kanyo they are explaining koro kwatio gi social media on such creating such contents moko kalo right mar ngato okowuyo ne ngato marach to atiyo kode yo mowinjore be onge chikno wabru winjo yani chik nitiere but the moment mwakalo chik wacha kutiyo kode yo moro moko winjore kanyo ema koro sirkal nyaka tighten some bolts mondo walu chik watigi yo mbuine yo mowinjore kikwa injo moko ji mang'eny osenyore. For example na mi example ngato nyocha waneno jok manyocho chako keto video makata akode no se wuoye makata ambe kana nyalo yudo such accounts we block them. Yes, ere kaka nyalo kawo video mar picha mar ng'ato ichako imitate ng'ato ti create godo content ni mondo yud go followers. Jok manyotimo video mar Raila Junior ngini oken gimoro maber kabisa ma such contents jomo create such contents ko yudigi those magi accounts magi joma cyber misuse cyber computer misuse and cyber crime act ni oniko chaktiyo godo mondo obed nini obed puonj ne jomoko funzo kwa wengine mondo ing'e nia seche midwa tiyo gi social media ni gima post ni ere kako the impact ng'ama chelo positively not negatively nikech kopo ni ng'at moro mane chunye tin tineno gimoro aina cha donge mane ma depression chako donje gilit magin godo ni in ng'ato sekawo gimoro dio chako create godo content so those are the kind of things ma chik nyaka bi mondo control mondo wang'e ni to watiyo gi chik ni e yo makare ama watiyo gi weche mag mbui gi e yo makare moko infringe rights mag jomoko. Yes, yo chane mago moko